Nok gichopo e od bura odiochieng' manyoro mar mondo mi gilut ombulu. Kaachiel kod jood bura e kaunti ma Homa Bay mano Joyce Osogo, Bensuda en bende odiochieng' manyoro ne oonge. Onyango Yo bende ne onge odiochieng' manyoro. Kata kamano, an ok wadong' kod dakika matin kende to watieko twak marwa odiochieng' ma kawuono. Tom Nduku achak kodi. Wachni mogik kaachiel kod gima jatend piny Kenya William Ruto nyalo timo e thuolo mar ndalo 14 ma entiere godo. E seche ma koro paro mar chik mar omenda nitiere lwete kapok ochwe koke kendo bedo chik e pacho ka kata obedo ni jopiny to ok dware. Ing'e ni president pod nigi thuolo ma onyalo tamre sign the bill to kodwaro rito Kenya ma an aparo ni onego otim kabisa to bill ni omiya listening mondi kendo hold on. Nya neno kata ka Chief Justice owuoyo in terms of laws to nyo owuoyo positive matin. Koro gima an anyalo kwayo president, president oneno ka president manyo okaw kuome kom owuoyo in a very mature context. He needs to reach these people. Mae sama koro he needs friends. Koro ok odwa sycophants, odwaro friends. Orang kaka obedo gi jakom Raila Amolo Odinga piny mondo giwuo. Ok ni jogi onge mana leader motelo negi e lweny, but they are leaders ma ginyalo listen to kopo nowuoyo. Odwar the church obed go piny mondo owuogo. Sani ogolie members of parliament go oko. Tanyise ni ka en ng'ama ber to otim gima ne Moi otimo Kasarani. Mane everybody wanted Moi to stand on his ground ni KANU e party kende. To Moi onyisogi ni asewinjo the world, asewinjo piny Kenya. I repeal section 2A. He was there, he was in the wing mar KANU Youth for 1992 mane Jirongo tele. He knows the consequences of goro gi jopiny. People have lost life. We cannot make history wach mar ni ji tho. Kendo ka en president maber, machiemo odwa ni ji oluore. If I was him today, to ok mak ng'ato. I just say ni jogo, we have heard you, but next time kudwa timo gini, to adwa ni mae line machiwo mubiro deal go koda as a person kaka Ruto. But kaka president mane uyiero, I've realized ni kara nyocha nitie gik motimore maricho. Onge ng'ama imako, joma nyoso omako we te, un koro amiu thuolo, mae line mara munyalo chopo go ira. Gik muwacho go miyauru time. Abiro engage gi jotelo duto mae Kenya, to bende abiro duogo iru to address you. Wachni mogik to. Obiro challenge the world ma onge gima obiro chako winjo. Kata na lweny ma koro kendo biro betie biro bedo maonge. Me that's what I can only expect him now to preach peace. Mondo riw wi jo Kenya duto kanyakla. Koro sani Kata ko ni ng'ama jatend jatelo piny. Maber to okel mana kwe. Owach ni we have heard you. Ni ka tie pinje ma ji osoga uprise ma jolweny ema wacho na "Ah, jopiny wawinjou waduoko bunde. Koro onge lweny madhi nyime. Wawinjou waduoko bunde. En kaka president kodwa challenge this thing ma en odwa tiyo gi wisdom. Owacho To ni king'iyo kit telo mwantiere godo e lweny gi sani bende ginyalo timo mano? I don't want to ing'e I don't want to say no ochopo to the extreme ma pod ok onyal timo gino. En a president to odwaro wisdom. Sani ong'e ga ni nitie ka ji neno Kenyatta mokwongo, nitie kaka ji neno Moi, nitie kaka ji neno Uhuru, nitie kaka koro ji nene. Ing'e ni sani President Uhuru ngaka credit ma sani ok apar ni onya chope. Erokamano Bende ahinya, chance Tom. nyalo miye no run again, he will defeat him. The truth of the matter. Bro defeat. Erokamano. Kata kirango yo mowuoyogo, en gimotim. Wachni mogik. Wach mana Peter. Wach achiel. Adok mana kuma nachako go. An wuod chief mowar. To wach achiel ma babawa nopuonjowa en ni kuma jatelo maber nitie, piny dhi maber. To kuma jatelo marach nitie, jopiny ng'ur. Atieko kawacho niya, Luka 18 mane koro adwa nyiso ojende gi jo youth. Kaka ineno mama cha nobembo jang'ad bura gi wach ma pile pile odhine, e kaka wan be wabemba bemba rais gi wach to watime peacefully ma ok waketh gimoro amora. Wabembi abemba gi wach gi demands machop kumoro mogo bade piny wach ni tho biuru wawuo. Mano kende. Mm. Tago erokamano jok moko wacho ni jo Suba no vote gi ni jo Suba South ni no vote yes. Ah ah, wan gi wajumbe adi? Wan gi nominated, wan kod wan kod mono ayier. Koro nominated marwa John Mbadi Ng'ongo to nogoyo no. Koro mane mane duondwa. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Peter Simba kaachiel kod in Tom Nduku kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak otudore koda Kenya e akerkeke kaluwore ni piny Kenya sani nitiere kama tek. Wenge duto ng'iyo jatend piny Kenya William Ruto mar neno kobro puodho kendo keto koke e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 mondo obed chik kata oyo. Kata kamano, wan kaka jofwambo wabo bedo kwamenyo ni gigo duto matimore e pacho kae achiel kachiel maonge pando gimoro amora. Gikanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo ma adundo gi sani. Bang' yueyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Eh, party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar